En gana marane riyo makare nyakwar mga juang machieng ni chenoni mar kage kacha waiko ni weche machoda kama to matin kende nyinga Lydia Okeyo. Jodolo gitend kanise kaunti ma Homa Bay bende koro wuok oko riwore gi jowete gi mamoko mar kwedo paro mar chik mabiro sundo kanise mondo mi koro chulo osuru. Jodolo go wuok tung muso gi sirikal kaluwore gi chik makamano ma giwacho ni biro rocho mokalo chenro mag alame kanise mathurka kendo onego wite oko te nikech kata mana pach jodolo pok nosume wi chik makamano. Ranege jakom dinde gi ute mag lamo e kaunti no Bishop Abramas Wanda Odongo gikone paro mar chik ma ochwal gi seneta Matana River Danson Mungatana ok bimiyo ute mag lamo ratiro mar tawo tijegi kendo gigeri giwegi kendo odhi rocho ma opogore chenro mag kanise. Wayudo ka bill ni omayo dinde kod umbrella through umbrella organizations powers mane wakwayo ni mondo mi dino ong'ire kende through umbrella bodies. Wayudo ka teko te mar tayo dinde nyaka mar rito dinde ogoli e lwete mabul mar mabunde mag riwruoge mag dinde kaka NCCK gi makamago mowe umbrella bodies obedo mana kaka koro club moro ma dinde nyalo riwore nikech yie gidwa bedo maket. Ma ok nyalore, sirikal ok nyal chiko din, sirikal ok nyal chiko weche mag chuny. Ki sirikal okiawa, ka election rumo gi kiawa, ka problem rumo gi kiawa. Omiyo wakwayo ni jaduong' Ruto gi joge bil mokele ni jodolo gi kanisni dwa bedo tax ni obed maonge kendo wadagi gino te maonge moro midwaro mwakwero ni mato wanyalo rwako. Wan ema gichulwa kitich mwatiyo pek maloyo kata tich mabe political class timo. William Ruto okaw thuolo mare mondo wit gima jo Senate noloso kani magi madwa puonjo Kenya kendo ng'ama temo mondo tal jolemo ne odwani mondo jopiny mapoko waro donje gi lemo ng'ano temo giluore kethruok ka Uganda no chako ni gichako nego mana bichobe te ka chandruok nodonjo Uganda na lamin gini kikwa kel weche mosetimre pinje moko mondo wakele Kenya ka. Kenya en piny mokwe, Kenya en piny moluore Nyasaye, piny manyas jotende kuluoro Nyasaye en piny mokdongi. Nyo uneno ka Kenya corona nyo odonje nyo dwar jolemo mondo lem nyaka gin jotelo go nyo giringo magilal nyi kwayo jolemo mondo lem omiyo ng'ama mulo kanisa en ng'ama ketho piny. Paro madonyorore wach mar solo osuru e kanisa ma pacho kae moko kuom jodak Samburu orwako wach mar solo osuru e kanisa karo bedo ni moko kuom gi to oyie kod paro mar chikno magino ni koro biro medo kanisa pek ahinya te wi weche mag omenda. Serikali itaingia ianze kutoza usuru makanisa, itakuwa imewekea makanisa mzigo mzito zaidi na mapato yale ambao wanapata watakuwa wanasema ya kwamba hayatoshi kusaidia wanahitaji katika makanisa hata mashule na mambo mengineyo mengi ambayo makanisa hufanya. Kwa hiyo mimi kama mchungaji ningesema serikali iangalie kwa makini na iwache mambo ya kutoza usuru makanisa. Lakini mambo ya kudhibiti makanisa mimi naunga mkono kwa sababu wachungaji wengi wamejitokeza na wachungaji wengi mwelekeo yao sio kuhubiri wala kuelekeza kondoo za Mungu kwa Mungu mbali ni kupotoza kondoo za Mungu. Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Solomon Tasamburi. Pia mimi na hudumu tu hapa kanisa hili hapa Dedero. So sasa serikali hii tunaona kwamba ni kama serikali inaumiza yani kanisa kwa sababu kama sasa inasema kanisa lazima ilipe ushuru. Sisi tutalipa aje ushuru na kanisa yani samani ilikuwa tu samani yani tulikuwa tunahudumia Wakristo samani. Sasa mbona ile serikali ya kwanza na mpaka ya 4 bado hatujaambia sisi lazima tulipe ushuru. Sasa hii ndio itakuja kutuambia sisi tulipe ushuru. Sisi tunataka hii makanisa isikue kama hiyo ya Shakahola. So sisi tunataka makanisa yetu ikue ni kanisa ambaye inajulikana kwamba ni kanisa ile muhimu sio kama ile ya Shakahola. Moko kuom jodak ma uke kar chung'od bura ma Mumias East County ma Kakamega obago ng'anyo mar kwedo kang' mar doho kao mar ng'ado chenro mag omenda mar NGCDF. Jodak go mano oting'o boke mag kod andika mobalo gi paro mar doho wacho ni omenda migolo gi bazari emo osebedo kasiro som jopuonjre modhuro ahinya to mago ma uke familia mochando kendo omenda go osegero klese modhuro. Doho yande ong'ado ni NGCDF tiyo e tok chik ka koro ibiro chunge chuth kochopo dwe mar 6 higa 2026.
CDF imeleta Wanga Technical hapa Mumias East. CDF kupitia kwa CDF kuna madarasa zinawekwa darazo. Hapa Mumias East tuko na vitu mingi ambayo CDF inafanya. Kama sisi bodaboda tunapata driving licenses kupitia CDF. Kama sisi bodaboda watoto wetu wanasomea basari kutoka pale CDF. Mimi nashangaa kama koti inaweza simama kitete ninasema kwamba CDF itolewe, tunarudi kwa yale maisha ya pale nyuma. CDF huwa inasaidia mwananchi wa chini kwa sababu kama sisi watu wakaaji wa Mumias East, CDF ni mahali ama hiyo visi ni mahali pa mbunge wetu ama ni nyumba yetu ya wananchi kufika mahali pale kuenda kufanya hapa maistagi yetu, malalamishi yetu, kupata pasari. Kama mimi nimemaliza shule long time ago, lakini juu sikuwa na njia ya kupata school fees. Kupitia hii CDF, actually imenisaidia sana. Lakini CDF isitolewe jamani. CDF inajenga barabara, inasomesha watoto wetu. Kwa sababu kuna vitu ambazo koti waingili kama finance bill. Sisi ndo tulienda tukaangusha finance bill, lakini na imekuja inatoa CDF. Mutakubali CDF itoke? Don bura mar Jubilee koni onge ng'ata mabiro thicho Rigathi Gachagua ya PC koloso kod ute fwambo hello tich mar Jubilee Nairobi. Jeremiah Kioni koni jatend piny Kenya William Ruto onge kod kwan jod bura monyalo tiyo gore thicho Rigathi Gachagua. Kioni omedo ni weche mag thicho gi Rigathi gin mana siasa mag tungo pach jo Kenya mondo mi wigi owil kod uso alap mar ndeke ma JKA ne kambi maradani. Any impeachment motion in this country on the office of the president or his deputy is provided for under Article 144 and 145 of the Constitution. And the processes are lengthy. And the processes need numbers. What I can tell you from the beginning is that there are no numbers to impeach either Ruto himself or Gachagua in Parliament. There will be those who will be saying yes, there are those who will be saying no, and there are many others who will abstain. Ruto understands this from the beginning, that he does not have numbers to impeach Gachagua. Jad bura ma Baringo North Joseph Makilap koro kwa jod bura wetene mondo mi onywak lwedo wach mar nywako kanyachiel agucho omenda duto mag bazaris mondo mi otigo do kanyachiel siro som jopuonjre duto e pacho kae. Kanoloso e skul sekondar ma Osen na Makilap wacho ni biro bedo wach maber ka jod bura duto onywako lwedo parono kendo biro konyo e bero chenro mar siro somo e Thurka. Mabiro mandalo machuok kende tok doho ng'ado ni chenro mag siro dongruok mag NGCDF osebedo katiyo tok chike Thurka. That issue of amalgamating all the bursaries to become one is a brilliant idea. Because why do we have MCA giving little bursary here, governor little bursary here, woman rep another bursary here, presidential bursary here, NGCDF bursary here? All these bursaries is enough to offer free education, free basic quality education as enshrined in the Constitution. But if we amalgamate all of them, including the capitation, including the HELP loans, amalgamate them into one serious funding, just like in other countries, then all the children of Kenya will have a free basic education all the way to university. And that is what we want, because even as members of parliament, we shall be peaceful. Governor Busia Apollo Tuomo yenegin kod pek mudhure sekta mar thieth koting'o ng'ikruok weche mag thieth e ute thieth mantiere kaunti no. Oyango ni kalo chik mar bero ute mag thieth kendo jiwo jod bura mag kaunti ma Busia mondo mi okas chenro mar puodho chik mabiro neno ni ute thieth oketi e rang'iny mowinjore. Magi timore kinde ma jopiny e kaunti ma Busia chano bago ng'anyo mar sundo sirikand kaunti no mondo mi ober wechego mag thieth. Riwruogego machano bago ng'anyo Bomala kod boma ma Busia koni tend kaunti ma Busia oserem keto kare chenro manyalo loko ngima oganda e kaunti no.
Hiyo mambo kumepitisha FIF bill, they always say better late than never. Mimi nimekuwa kule Machakos. Hii bill walipitisha 2018. Mumeona Homa Bay. Naona wengine wanaongea sana. Homa Bay, we were the same level. But walipitisha hiyo bill yao na mumeona wameweza kucollect revenue. So this bill ambayo imepitishwa na Assembly, I want to thank you. It is one of the steps that is needed to help us revamp our health delivery. Hakuna huduma. Madaktari wetu wote sahii wanakimbilia hospitali za kibinafsi. Ni hali ambayo imetukasirisha sana kama wakazi wa Busia na vijana wa Busia. But most of the times nikienda huko, most of the times, every time nikienda huko, lazima ninunue gloves, 30 bob. Aya, hizo specimen bottles pia wanakuambia ulipie. So mimi najiuliza, tutakuwa tunatibiwa kwa hizi hospitali za serikali ama tukwetu tunaenda private? Serikali koni giketo chenro mongiyore mar kedo motegno kod njore mag mbui. Jagoro mongiyore migawo mar rito kwe Dr. Raymond Omolo kalose kinde nyasi mar yango juma mar kedo kod njore mag mbui. Nyasi mano bagi mbalani ma Nairobi, jatelo no kone jo Kenya mondo mi oko maloso e kayod kaka inyal konygi kinde ma hiuso negi luoro e mbui. Omolo koni mbui mar serikal mar e-citizen yande achude moko no monjo kendo mane kaka Kenya ne koro mako motegno weche mag tieko njore mag mbui. 2024, we absolutely have you here. Thank you. At times, I met someone who actually establishing the cyber security centers of excellence. These centers will enhance our workforce, unify our efforts to protect our cyberspace and foster collaboration between government, the private sector, and international partners. Additionally, we must establish coordinated efforts, response structures, and regulatory clarity in this rapidly evolving environment where innovation and cybersecurity meet. And this is one of the most rapidly evolving spaces we operate in. So that what you think is a major breakthrough today, when you think about it a month or a year down the line, you are left wondering what is coming next. As we are aware, cybersecurity has evolved globally into a fundamental component of national security, business operations, and even individual privacy. This means that everyone needs to be involved and also informed about cybersecurity. The school is committed to creating a secure cyber environment that will be supported by policies and framework that will foster trust and safeguard our citizens. Piny owacho mamalo dhi nyime gi timo pedha mag kelo mariche nam lolwe ka odiochieng' ma kawuono kaunti ma Kisumu. Migawo mochung' ne weche lupe nam lolwe no wang'o kelo maricho mane onge ohewo milion 6.5 mayanda gi make kinde pedha e nam lolwe. Chenro ma kamano dhi nyime counties duto moluoro nam lolwe ka koro gitiyo machiegni gi migepe moko mag piny owacho mamalo kotendo edhe kata mana beach management units BMU ka koro gitwak bang' tiyo mach e Kilwa. Jalup jatend chenro e migawo matayo weche lupe alwora ma Nyanza Josephine Okoth olero ni gidhi nyime gi timo pedha kaka achiel kuom yore mag kungo rech e nam lolwe. Kina bende no ochiwo siem na jolupo mapok ondikore e bwo chenro manyien mag jolupo kod weg yedhe. Nolero ni nok mar weche mbui kata tudruok manyasani en achiel kuom midhiero bende gikali e jiwo chenro mag ndikruok ne jogo ma jolupo ka achiel gi weg yedhe. Jok manok oluwo chik. Wabo donjo negi kaka joketho. Waluongo ni criminal offense. Manyiso ni ketho magitimo ketho kuom sirikal gi kuom jopiny. Koro ka wasedonjo negi to ka oyud ni gin gi ketho to ibro charge gi kalure gi kaka court oneno. We are doing proper sensitization and proper coordination with all our agencies, the National Police Service, the Kenya Fishery Service, the Kenya Coast Guards, and all the county governments. They are all aware of this particular process. Gimokwongo nyakibeni bedo registered gi a beach management unit. Giduto te gintere in those institutions. Aito mar ariyo kise bedo registered ibedo vetted in ng'ama nadi because wang'e ni enam ka nitie joma undu mang'eny
jomoko nitie mapondoka matimo gik maricho. Koro the beach management unit chair gi team mare gigoyi musasa mondo ng'e tinga manade. Kiber then inyalo kwayo. Gibo yie ni miwa list ikwayo. To kisekwayo to koro inyalo dhi e mbui iketo details magi to ichulo. Gikanye mwatieke chenro mar kagi kacha nyakor mga juang weche gi manyien kata kamano walos ne yo makare ang ne wakelni kanyo ko gisa achiel chenro maduol kachiel gi chenro mar oimore mana Ramogi TV. Gisanyo kawe kende awelwe DJ Vic gi chenro mar ngoma wake oriti masani nyinga Lydia Okeyo.